To gimomiyo abadhoga en ni Okode en ng'ama ong'e chike kaka Spika ma Siaya. Ong'eyo maber ni County Assembly kod Siaya Executive are two distinct, interdependent but independent entities. Matiende ni Okode kanyal wuok e Assembly ni biro tiyo tije Executive. Tabende kanyal wuok e Executive na dhiyo tije Assembly. Tij Okode en tije ng'eyo ni William Oduol mani Executive ma katiba wacho ni en otimo implementation, ni en yemotero pi e gwenge, to en yemoyawo yore. To yorno oyawe maber, kendo oyawe kod pesa monego bed ni yawe got, kendo oyawe e wang' sa. Mani e tij Okode, oversight. To ka koro in idwa ni mondo ing'i ka tich otim maber, to kendo tijno bende idwaga ni mondo iti. Mano koro igero Siaya kose iketho. Mano separation of powers, pogruok mar tich, specialization, mana wacho. Omiyo Okode wunyagem, kama intie osiepna. Tiji mano yierni e Assembly mar legislation. I approve budget marwa, I pass laws mege County Government Act, ti oversight executive. To executive, motel ni Governor James Orengo kod William Oduol Dinge, tijwa en implementation. Kawase implement tibiro oversight. But onge kinyalo oversight. Ogendi bende kendo idwar mondo ikak koni nibiro timo implementation. Mano is the blurring of roles. Mano e keto kalo kiewo ma okayiego. To county staff joma tiyo e county gi, imbe nitiere chieng' mane iyiero makoro wacho ni moko kuom gi wuok kodi ni. Be nichiwe nyinge moko ni Amazon ng'ata gi ma tiel ariyo adek.